Mano kukitira Mugi TV kane jodak e kaunti ma Migori yuago lalo mag tielo mane koth oyueyo jumbe 2 mokalo. Gimedo ni kata lalo mamoko mane koth oyueyo higni moloyo 2 mokalo nyaka sani pok olosi kendo osekelo pek e wuoth. Juma miwaler. Koth mapek manocho jumbe 2 mokalo e kaunti ma Migori ne oweyo ka mwandu mathoth ne okethre moting'o lalo ma jotielo kata footbridge e boma ma Migori kaachiel kod mano bende koro tudo Nyarongi kaachiel kod Korwa e sub-county ma Suna East. Jumbe 2 nyaka ne olalo gi kethi kod pi pok olosgi gino mosekelo pek e yorego mag wuoth. Kendo gi sani to en jumbe 2 nyaka ne olalo nomukre. To onge gimoro amora ma sirikal osetimo. Kaka no bi molore mowach ni kik ti kode enobedo kanyo. Kech bridge modong en kumodiore to en kuma piki luwo kuma gari luwo. Koro ka sani giwuotho kuma geche bende ringe kaga pike ringe ka. Koro ka wabedo gi jam masamoro idhi chung kanyo mang'eny masamoro customer miting'o bende chak lor wuotho gi tiende. Moro yudo ka nyithindo matindo bende wuotho e wi olalo ne to nyithindo gionge gi ng'eyo ni samoro gari moro nyalo ringo marach. Koro yudo ka olalo ni osekelo tich matek. E boma Migori sani jowuoth ma otinjo riemb nyamburko, joriemb apiko kaachiel kod jotielo tiyo mana kod olalo maduong' ma onego tigo mana kod nyamburko kaachiel kod apiko. Gimitime mano gima lich ahinya. Gimitime e mukruok mar daraja no onge gima lich mitime. Both county government and the national government onge gima gitime. Ane wayuak nikech ochiele gi chumbe to chuma mochiele go ne piny sana. Iyudo ka chuma mochiele go en gimo manyadundo. Jomoko dhi machung' nyaka e dhoge kanyo ka gima ng'iyo nyaka pi kanyo ma jang'isa ni kada nyathi moro samoro nyalo kata mana rony gi e buoye bipo mako dhi oling'ore kanyo. Koro wakwayo national government mondo ging'inwa wach bridge ma Migori ka. Inya tuomi gi gari, inya tuomi gi apiko to mano koro keto ngima mar mwananchi wa kawaida e yo matek. Jodak e kaunti ma Migori matiyo kod apaya maduong' ne ma Migori ka otele kod Kaliso Nduru wach ni bedo ni olalo e chuny boma Migori ma itiyo kod jotielo ma yande pi oketho kendo sani odin osemiyo sani koro wuotho kos bedo mayot e chuny boma ma Migori. Mondo mi olalo matindo tindo ma connect jigi mondo mi gimede gero. An kaka resident ma Suna West kaka jadak ma Suna West ne nitiere olalo moro ma tudo Paul Weny to gi Nyanko. An nalose gi pesa na kendo sani kidhi kanyo okonyo nyithindo madhi sikul, okonyo jo apiko, okonyo jo wuoth makanyo. Koro nwang' kaluoro onge. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho osebedo mana ka gano loso olalogi ka giwacho ni kuom ranyisi olalo ma jotielo mane tudo chiro Mombo kaachiel kod boma ma Migori mane pi oywero higni moloyo 2 mokalo nyaka sani koro pok olosi kendo oganda osebedo kod pek e yorego mag wuoth. Higa mokalo, higni 2 mokalo ne nitiere olalo ma tudo Ombo to kod town. Kaka ora nobiro moywere, ne gibiro magiwacho ni bang' dweche 2 kende iloso olalo no. Pok olose nyaka sani. Iywero gi to giwegi kamano. Koro wadong' gi yo achiel kende ni mandara maduong' ni. To ndara maduong' ni bende tin. Jakom mar Board Municipal ma Awendo Robert Mandela wacho ni gisebedo kod tudruok kod duol mochung' ne gedo mar apaya the Kenya National Highway Authority ma bende gigeno ni kodhi kawo okang' mowinjore e kinde machiegni. Kane wasebedo gi chandruok mar pi ne wa reach out to the Department of Kenha management kendo ne gi promise ni gidhi biro loso weche mag bridge no mana ka pi osedok piny ma gin bende giyudore ne gin kar maber mar tich ma ok nyal interfere gi ngima margi kata seche ma gitime tijego eko. Omiyo pod warito ni ka gisebiro gibiro loso barabara no endo. Juma, Ramogi TV, Migori.